watimo penjo Maxi. Wando nyaka ne wadhi mana university bwana ne wakwalo penj. Nukwalo penj. Bwana no kwalo penj moro mana tara moro mani winjo ni ndalo moko ne ni penj ne nitie ga WhatsApp. Bimbe ni winjo ndalo. Meno ni somo ndalo no. Mera majana wakwalo bwana makukinyo mera ipo wape pasto wanyera mera ng'iyo rocha ta ng'iyo roni mana wanyera bwana. Majana ne wadhi pedo mana jo university direct. To kane result oduogo. Bwana mabedo surprise. Surprise. Bwana mabedo surprised marach. Bwana gi chodhi duodo gimoro nono. Ne korka ne wasechako nyaka go mbak uni. Mwasechako yiero kuonde modhi some an nakawo ga UON. Mabe na ke pacha nasechako somo UON kanyo natimo ga gine. Isome lek. Dong natimo ga gine business management and ne gigo ala yani moro mak manager cha yani ok ng'ama dhi tik nidwa bedo manager. Nadwa bedo kaka muide moko manigi wholesale kinduka. Koro yani an mano koro an mabedo kata ng'at manager moro mar kambi moro kata mana Pwani Oil gere. Mago gik mane aparo na dhi bedo. To sani ng'eni duoko oseduogo mar penj. Duoko noseduogo? Riambo. But kik jogo tem the same tactic mane gitiyo kodwa bwana mondo odhi ketho kod chunywa gi somo bwana. Ni ng'ato bwana wan ing'eni wan jo aito an odhi okelna na yudo D-. Leo chunya bwana miya result ng'at moro nono Turkana. Kare kumara. Ndio kata ando ngine na Riek. Iki pana uno miya university to wadhi ga mana bayo giselu nyingi. But ng'eny nyithindo masani gi kapo ni mago ng'ato okay. Ja form mora mano kokanyo. Mano timo penj ti fail ka gima mago oko chomi tere gi result. Maxi. Duogi independent. Oduogi independent bwana. Ground podi peke bwana makikeli result ng'ato nono ng'at moro machandore kisiku. Diduogi okelni bwana mano ok nyal